Kadhi nyime riwruok mar IGAD sundo kwe piny Sudan bang' lweny tuche kind kweth ariyo mag jolweny. Jatend piny Kenya William Ruto ma en achiel kuom jotelo ma IGAD owal mondo oket kwe pinyno, wacho ni dwaro nitie mano ni oganda ok odhi nyime gi wito ngimagi ka nyaka sani ji 97 osenegi. Ripot mawuok e riwruok mar fwambo mar piny mangima wacho ni lweny ne omuoch kendo kinyi ma kawuono e boma ma Khartoum bang' ka kwe ne osechako duogo. Lweny nyocha ochako chieng' Ngeso kaluwore gi ywaruok e kind jatend jolweny ma piny Sudan mong'ere kaka Fatah Al-Burhan kaachiel gi jalupne Mohamed Hamad Dagalo ma otelo ne jolweny mong'ere kaka RSF. Nyaka sani riwruoge mopogore opogore mag piny ngima seyo lweny ma kamano. He's a younger man. He can run around. As IGAD and as heads of state, that we ask for an immediate cessation of hostilities between the combatants. Number two is to move with speed and conclude on this one matter, on the matter that is causing this whole problem. We provide a mechanism as IGAD, together with our partners, on how this single matter of integration of RSF is resolved. We need to send a high-level delegation to Khartoum as and when it is practically possible, but in any case, at the earliest possible, to undertake this final push for an agreement and to also ensure that the agreements that have already been reached are eventually concluded.